E sama piny mangima yango dwe mar kansa mar dho nyodo, jothieth e kaunti ma Nyamira ochano nyasi mar chwalo puonj kendo timo nonro maonge chudo e osiptande mag sirkal. E kind mine 1045 mosetimnegi pim e kauntino e dweni, 24 kuomgi oyud gi tuono kendo osechaknegi thieth. Apisa mag thieth e kauntino okwayo joma mine mondo owuog oko mondo opimgi to gichak thieth chon koyudgi gi tuono mondo mi oduok chien thoe mikelo kod kansa mar dho nyodo. We have a screening going on. Watu wetu wamama wanascreeniwa sana sana, cervical cancer ni ya wamama. Pia kuna wale watoto wadogo ambao wako 10 and 15 years old. We give them HPV vaccines, and those vaccines are all over within our facilities in Nyamira. So jambo la muhimu ni kwamba watu wetu wanafaa kujua ni kwamba cancer inakuwa very expensive saa ile mtu hajajua mapema kwamba ako nayo. Akujulikana amekuwa nayo mapema, matibabu yake inakuwa rahisi, because watu wetu wanajua sana kansa. Mara mingi tunaenda Kenyatta, tunaenda Nairobi Hospital, watu wanaenda India, na hiyo gharama yake iko juu sana. So ndio maana tunaambia tafadhali kujeni mapema kwa facility zetu muweze kupimwa. We are trying to look if it can be able to work as a REC region so that it can be able, because they are a bit expensive to set up, but so that it can be able to have treatment of chemo and radio around here. Kwa wazazi wote wa kaunti wa Nyamira nawahimiza tafadhali wachukue wasichana wao miaka 10 hadi 14 wapate chanjo ya HPV ili hapo mbeleni wasije wakuwa na hii shida ya kansa. Nchi zingine ambazo zimeenea kwa maneno ya prevention ku vaccinate wasichana, kansa imepunguka. Ji 4 omaki e kaunti ma Kericho.